Musi ni misawa kaunti ma Kisii ochio nade. Tijalo mona nyisa nyako Ramogi juanga Ikruok mar Yiero e kaunti ma Kisii. Kaunti ma Kisii ochio maber kendo mana kaka wacho no Ikruok mar Yiero dhi nyime e kaunti ni kendo kuma wantiere e school mar yawuowi mano Kisii Boys kama ka dhi tiyo kaka tallying center mar Nyaribari Chache. Motelo ne mano ne waloso kod jatelo mochung'ne tallying center ni mong'ere kaka Nyaribari Chache returning officer mano Mark Manko molero ni chenro duto te osebedo e yo makare kaunti ni ma Kisii ahinya Nyaribari Chache mana kaka nyalo neno kuma wantiere ni obila osechopo kaka romgi kendo gitiyo kanyakla ka achiel kod ojende mag NYS mana kaka nyalo neno magi geche ma idwa ti godo kuma gibro bedo ka gitere ballot boxes kuonde mopogore kama kaka chal polise ntiere kaka rombgi ma hao polise 600 nyisowa ni osechopo kar Nyaribari Chache ka kendo toke kanyo kinyalo ng'iyo bathe koni kama wantiere ni bende weche pod dhi nyime kaluwore kod ikruok mar yiero ma ichano ni dhi chakore kiny kar saa 12 magokinyi kendo kaka Ramogi wanyiso ni pod wamedo wanyiso jowinjo ni pod wamedo wabro fuono ne gino matimore e kaunti ni ma Kisii kod alwora mare kata kamano dakika mabiro kanyo nyisowa ni kaunti ni ma Kisii saa kochakore sani jatend migawo mochung'ne weche arita e thur kamano Fred Matiang'i chano timo romo ka achiel kod jotend obila e kaunti ma Kisii kar saa 6 kanyo warito ni mondo chopane toke kanang' wawinyane ni giwachang'o ewi weche mag arita kwe motelo ne yiero e kaunti ni ma Kisii. Kaunti ma Nyamira bende ne waloso kod kamishna ma kaunti no mano Michael Lesman mano nyisowa ni arita duto te osechan gimoro amora motenore kod yiero maduong' e kaunti no ma Nyamira bende oseikore ka koro kar saa 8 kanyo ne gitwak kod jofwambo kaluwore kod ikruok mar yiero e kaunti no ma Nyamira. Kaunti ma Nyamira ni kod kuonde magoyo kura ma romo 643 kendo kang' weche go duto timore ang' wachakwa watudre kendo kodu mondo wawinjane nani yore mag yiero chalo nade e kaunti ni ma Kisii ka achiel kod kaunti no ma Nyamira. Bende antiere godo en motenore kod wach mabende nakelo nyako Ramogi juange chal mar fwambo akaka bende ni yudo thuolo mar dhi e romo mabende no bagi gi returning officer ma Nyaribari Chache akaka bende ni yudo thuolo na gi loso kata mne wiango Chris manaki nyalo mana winja e yo makare chal mar fwambo na nyiso nyako Ramogi juang na ntiere romo moro saa 3 mabende no bagi kod returning officer mano mar kar chung'od bura ma Nyaribari Chache akani bende ne yudo thuolo mar chopo kata mana e twak mabende na gintiere godo ne jofwambo mana kama wantiere ni mae kuma ne romo mane jotelo mochung'ne weche yiero e Nyaribari Chache ne otimo kod jofwambo dakika ma achuok mokalo kendo ne gilero chal mar pogo otese mag yiero mitere e polling stations mopogore kanyo bende waloso kod jatelo mochung'ne weche arita e Nyaribari Chache mano Nyaribari Chache Deputy County Commissioner Simon Kilonzo mano lezoro ni weche arite osekete yo makare kendo gichano ni jopiny bende dhi tiyo kanyakla achiel kod obila mar neno ni weche mag yiero e Nyaribari Chache obedo e yo makare maonge ng'ikruok kata matin omiyo ang' ne weche manyien mabiro kanyang' wanyiso gigo ma jotelo go noloso kaluwore kod ikruok mar yiero e constituency mar Nyaribari Chache e kaunti ni ma Kisii. Erokamano ahinya Crispin Otieno nyako Ramogi juang mano jafwambo marwa Crispin Otieno mabende biro bedo kogoyo tach e kaunti ma Kisii gi kaunti ma Nyamira e seche mabende yiero dhi nyime mano chomo na ler mar ikruok e kaunti ma Kisii.